Maloyo kocha 20 mag adhula osewero kwayo mar dwaro bedo kocha mar Gor Mahia bang' wuok mar kocha mar Gor Jonathan McKinstry. Jakom mar Gor Ambrose Rachir owacho ni giseyudo kwayo mawuok Ulaya kod kuom coaches mamoko ma osebedo ka puonjo e pacho ka. Rachir wacho ni gibiro nono kwayo ma oorgo maber kapok gichopo nying ng'at achiel ma gimiro miyo tich mar puonjo Gor Mahia kogalo adhula. Gor oselo lig ma higani kata obedo ni pod gidong' kod tuke adek. Oluongi dhi gocho e tuke mag osiep piny mar Nigeria kochakore tarik 1 dwe mar 8 higani, kama tugo ka tugo mag dhi goyo idhi chulgi maromo siling 165,000. Giko mar weche manyien mag ang'ich welo odhiambo ma kawuono nyakora mogi bende par ni weche manyien pod biro ni koromo saa 3 e wang' weche manyien